Yeah, come in. Who's that? Hey. Come in, come in. Hey. Why? Odi. Come in. How many times do you want me to accept? Come in. Kama mani wacha ngomera. How are you anyway? Masami wonya kikuongi po mgi moko bwana. Kuongi pi mgi moko. Awa yugo tango. Nyaki ngeni nitie kategori ya pinka nitie ji adek mopogore. Nitie ngamano do kale school, nitie ngamano bede school, ginitie ngamano bede class. Ginitie ngamano mondo, gi ngamano deko. What do you mean? Uyo gijaluo tek yawe. Kenneth. Anyisi no mawajdo luo. What do you mean? Yeah, Ngemono mando, ngemono kelo. Okay. Ada ko naso ko nitie ji category mopogore kit dhano. So ngamano mondo, ngamano deko, ginitie ngamano kali school, gi ngamano bede school, gi ngamano obede class. So what is ngamano? Ko sami wacho kizungu mang'eny gi Kiswahili mawinjo go. Nyaki kuongi ng'eni joge opogore. Now what is ngamano mondo? Ngamano mondo en no mondo to no bede tho. Noko bede school, no bedo mane tho. Then what is ngamano deko? En no deko ni odhi class to trem ge dot. Japunyo chunge. Then what is ngamano kalo? Ngamano kale school koro koro tawinji koro awinji kidwa wacho kizungu mayot manyalo winjo pio. Kizungu to tego koro ngamano kale school kaka an nakalo ka kwadho ko nyaki kuongi pogi sami wacho kizungu ingeni nyaki kuongi pogi ni ji changade. Then what is ngamano bet? Ngamano bet en watchman en obeda school. Koro kani tie ngamano bede class. Nasiko ni ngamano kali school eno kalo ko kwadhok. Koro ka ngamano bede school eno bedo school watchman. Eno bede school magara ki mose. Jatelo one school ka wabedo. Wangi school. Mago jo mondo bede school. Koro kani tie ngamano bede class. So what is ngamano bede class? Ngamano bede class en japuon, en daktari, en police, en jokoti ka joma tiyo tich madongo. Koro ani neno gi wache ni neno ni natiyo midang wach na kizungu madongo no what is. If you don't have nothing to say. I mean if you have nothing to say. Yeah, go out. Omera wuoy koda gidholuo so di offices madongo ka dwaro tije to koro iwuoyo koja gidholuo makata gi barua madhi ndiko na ndiko mana gidholuo. I'm very busy. Get what I'm saying? Zungu koro wacho ni adhi akunyi lo.